amani tu. Tunyime kila kitu mtupe amani. Kwa Nairobi tunataka amani. Kwa Nairobi tunataka amani. Kwa Kibera tunataka amani. Kwa Kibera tunataka amani. Kariobangi tunataka amani. Kariobangi tunataka amani. Farasi wawili wakiminyana, nyasi ndizo huumia. Amani Kenya. Kenya nchi yetu. Rais wetu tunataka amani. Rais Ruto tunataka amani. Raila Amolo tunataka amani. Raila Amolo tunataka amani. Ukae chini uelewane. Ukae chini uelewane. Kenya ni kubwa kuliko nyinyi wawili. Kenya ni kubwa kuliko nyinyi wawili. Nalia kabla ya sichuma bila kuwasahau. Matakarua tunataka amani. Matakarua tunataka amani. Kalonzo Musyoka tunataka amani. Kalonzo Musyoka tunataka amani. Kandrigade tunataka amani. Imani Chungwa tunataka amani. Ndindi Nyoro tunataka amani. Sorengo tunataka amani. Babowino tunataka amani. Oset Kuria tunataka amani. Opio Wanai tunataka amani. Polisi wetu uwache tiaga. Polisi wetu uwache tiaga. Yeah. Bila kuwasahau wapendwa babangu mzazi Sam Chuma pamoja na Douglas Ofisa Junior. Wasanii wote tunataka amani. Kae kwa amani Kenya. Right. Mano tu mamita yenya kabisa nyakora mo kakiwinjo no endo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pila neno ka ji osedonjo ka chendo. Elvins Owino aneno ka ndiko ka chendo ni fire manyiso ni en moto en noma. LTN kaka pile wakelo nu ka endi one promotion is our weakness kaka wuono to one ka endi gi jangolo manyien kendo jangolo magine jangolo manyien ahinya. Baba kal donjo ji igine donjo kete nkech aseloro gine okamie kamera ruake waka weluor nikech wan ka indi gi jangolo kaka ineno no endo kendo kiani unyalo bedo ni winja nade gi kono samoro nyalo bedo ni ok winja maler samoro nyalo bedo ni iwinja maler kabisa koro akiani winja nango aneno ka Edwin Okumuode Wasibode bende kayo chaendo iluongo ni Edwin Okumuode Wasibode nyakore mogi wabed machiegni ende kendo kopo ni poke share gini ende tim kaka watimo ga pile. Edwin Okumuode Wasibode ng'ama tali ng'ano welo kore ka timo kamano jatelo mokwongo machiegni kabisa warwaki kaendi ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaendi emete meka macha aneno ka Edwin Okumuode wacho ni Omari aseka angeni jinuri tamoja ni bwana Omari olewa. I'm very sorry jatelo okikungi konjo penye ni kungojo penye mundi kongi nini luonge nga okay jokanyana mani luonga ni Samuel Omondi Awaga. Samuel Omondi Awaga. Samuel iwacho gino mawinjo ka lieto maka bwana wakonga gole ngene iwacho gine no Samuel yawa Samuel mano wakonga alonja ket moda ban sati
ban sati mondo koro afungo kone ayudo ka koro ing'ama serious ing'ama serious koro into koro afungo rani ai iwacho ni Samuel jakanye ing'eni kopo ni wacho ni Samuel to samoro ji nyalo penjore ni to Samuel jakanye an Wuod game Siaya County. Wuod Siaya. Okay. Ing'eni kiwacho ni Wuod Siaya to Siaya duong'. Game constituency. Game constituency. Gisani ni endi inyalo kono jopiny ni nyingi marajawa to en mani nikech ing'eni aniluonga ni Nation Omari ma jodala moko ng'ato nyalo denda kata ni Nason. Iwinjo? Nason. Lakini koro mar pap kaendi koro iluonga ni Omari Nash. Koro in tiluongi gi nying mane mar mbui ma ng'ato nyalo manyi kata mane Facebook kacha au nyalo manyi labda YouTube to TikTok kumoro moro ma intie. Okay, nyinga mane gimia mar juogi. Kadonje pap en Sammido Wuod game. Sammido Wuod game. Wuod game. Sammido Wuod game maneno ka jidonjo ka bwana adwa ni wuoyo motegno bwana ka jangoma bwana mondo jogi ong'eni bwana koro nitiere ing'eni kiwacho matem mandem to giwacho ni anyecha pok oromo adwa ni kopo ni wuoyo ti wuoyo makata gimbe kuma gintie giwacho ni bwana jama cho sedonjo gacha aneno ka wan ka chendo gi Super Azenath mano chiel lady mar jopap areno ko sedonjo gacha endo kopo ni atin wuoyi to Super lady Super Azenath poko go iraba mano onge gimetimo dog dala areno ka osedonjo gacha endo wacho ni mos na wendo semol ka endi kapiluok mano pod Super ing'ama ni kanyo to poke share please ine makori rocho chenro kisedonjo kanyo gimwatime LTN ka en ni kuonge share to dhi mbele gisani eni okimiya nonro ni matin kapoke kono wa kaka donje thum okimiwa nonro ni matin ne ere kaka ne dhi makori bedo jangoma makoro sani luongori ne Sammido Wuod game. Okay, ka pok na donje ngoma ne achako gachiel ariyo mag ng'ato kaka nyalo yudo ma loso go ngimane. Kana donje dala mar Ruiru. Kanye masani ago base mara. Na donjo to nachako gi tich mar conductor. Aviki fashion akao kabisa. To kana chako gi tich mar conductor to kanye mane ka donjo to gipenja ni ntiwo kanye. To anyiso gi nyinga to kaka na nyiso gi nyinga to ne giwacho ni in koro in Sammido. Wami nying mar Sammido. Ijaluo ti koro ichal Sammido. Koro in Sammido marwa makoni. Koro kana chako tabira kamano. Kawatiyo kod gitu kadoke ot tawinjo ka achako wer utiena winja ka wer biro. Wer biro. To gi yor manyo yudo ka tich kendo tek mi donjo ge wer. Idhiyo mbele idhi adhiya kamane kaka biro. Koro kachopo higa manyoro kalo. To awinjo ka chunya utieno ka yweyo. To wer moro biro na wende mokariyo. Tachung dier utieno tachako mna wer kenda. Tawera wera. Ai to kachopo maniluongo ni juogi. Mano juogi koro chako dhum. Koro kachopo kinyi tawacho ni wende moko na winjo tieno ka chung ba wer. To kara manyiso ni samini weru gine ichalo ng'ama ni lek. Na chal ng'ama ni lek. Nikech ni ng'ama odhi e yul ne podi yweyo. Manyiso ni sama gigi timore ni wang'i yepo gokinyi koro ikapenjo machana timango. Kabas. Koro kochopo gokinyi ta wende moko na chungu tien tawinjo ka gima tabet tin to awacho ka koro kwadhi tich to mabet tachako awinjo ka gibiro kaka ne gibiro tieno cha acho takao mona kalam koro andiko gi piny mos to ka sendiko tawacho ni aya koro kanye ma wuoth gi thum no chakre koro nyaka gisani endi wanyalo wacho ni in kaka jangolo in kaka Sammido Wuod game inyalo wacho ni isegolo thumbe madhi adika ma maybe in godo koso kore kane idonjo ngol kich ang'eni mang'eny ni nitie jok moko sorry makore kodonyo kaendi gineni for the very first time koro inyalo kono gine isegolo thumbe maromo nade koso kore ka idwa golo thum sani asegolo thumbe ariyo mango magine YouTube aneno ka Super Azenath penjo ni penj na wendo ni be oseketho lwete awinjo ka chunya gombe
Kanyo di nyera bwana. No kise ka doledi kise ka doledi ni wacha ni anda seka doleda. Kanyo podi nyera ya ko wacha ni anda seka kata. No, aseketho to room nitie kata anto poka ketho. Aneno ka Felix Okinyi Ndedra donjo ka ne kaje chendo mani luongo ni Felix Okinyi Ndedra MCA. Felix Okinyi Ndedra MCA. Aneno ko Musa kaje chendo. Yen ka ndala to biro ge gache to luongo kona ng'ato mondo bi omose mondo ne mani en gi gari to kalo. Mani luongo ni MCA matiyo. Thank you so much MCA. You know siepa ma serious. Hey, wan gi MCA musiepe wa but ng'ano gini makonyo iluongo ni go. Elwiro kumure wasipora. Ni pod wuoyo. Kori wacho ni ati inyalo yie mondo med ng'ato kozo yonge ng'ato kozo an gi ng'ato pod ka nyalo medo moro. Ha? Podi. Onyalo kosonya dok moro ngeni konya dok moro to ndika konyalo wuoyo. Konyalo kech mal Wuod Trending Nation. Okonyalo. Tomato ki dhi nyane na. Wuoyi majaluo. Aneno ka ng'ane Edwin kumwacho ne migi YouTube name. Sammido Wuod Game. Sammido Wuod Game. Biseketi gimoro kanyo. Nitie thumbe nitie kanyo. Sammido Wuod Game. Idhi kae chendo e YouTube mare imanyo Sammido Wuod Game. Debed ni mane nying wacho ni odwa mi like. Edwin Okumure wasibora ise promote jo thumbe mang'eny tafadhali. Wuoyi ni okadwa ne mina like kende. Adwa ne mina go subscription bende. Te mina go sharing matin. To comment bichware tiende kanyo. To kopo ni mon madwari mang'eny ka. Angani semiyo gi pesa ko dhi kwanyiri gi mang'eny. Ka una dhaka chel chwan nago jamani. Tiek sitorino. Mara konyi. Ngana secha kumabi promotion. Keche Edwin komi dhaka chel. Kuri ngeni mono kuchandi. Inu no se mi da koma epidho ni. Kada kopo ni ati ni chunyo dhe maber ni kata nyolo ni go nyathi achiel okranch. Okay, iwache ni Felix Okinyi wacho ni ipaka meyanya namba ni mara pesa cha Omari. Namba na mara pesa pod macha jatelo. Keta sadi adwa tangone jo piny kaka an gosiepe ma general. Jatelo diora dier jatelo yo. Kioro. Jatelo kioro. Tatangone Edwin Okumure wasibora. Ase nath nyiero maratari. Koro gisani ni ende. En mpango mane misebedo godo e field kaendi mar music nikech jo mang'eny yudo ka osetelo ni mosego thum ok ni ine makore kedwa chake. En mpango mage minyalo wacho ni an kaka Sammido adwa natim macha e music kaendi. Kasto be waseyuagore ahinya ne upcoming artist yudo ka ng'ato donjo kodembore kaka dembore ni endi kata osiepo moro nitie mwariwo ge Edwin Okumu. Nodonjo kodembore maini wer. Mo promote wacho yathini tin to wer sani koro chung tingel maraj in kaka Sammido okikonwa ni in to koro idwa iner kaka idwa donjo feel ni ndi miwacho ni an to koro adwa kete mopogore. Okay, an koro ka donjo kaka Sammido Wuod Game nitie achiel ariyo adek ma jatenda ma an go machiegni ene ma weche mawuok go tadhire tapenje ni bwana ma wadwa ni watim kama to wanyalo time ba wamor jopiny kaka dware mopogre gi masani ka wang'iyo mbele. Jatendi machiegni no wacho mondo chieng ma jatenda machiegni to wanyalo luonge mapiyo ma wan go machiegni iluongo ni Nicky Melo. Nicky Melo, thank you so much. Big up. Nicky Melo is a serious video director and is doing a good job. We love you so much Nicky Melo. Thank you so much. Continue doing a good job. An ngama tiyo tije maber agonero kamano. Ngama wala. Ngama yanyo. Kaka wadhete be kaka wadhire. Koro Nicky Melo, thank you so much. Kakitimo no kakitime, please. Continue pushing these guys. I push to ko chopo kumoro molokore kodi weya nitie mang'eny madhi donjo. Weri go. Okay, koro iwacho ni sani ukonyoru gi Nicky Melo. Kamano. Ene moga idea chela redek. Kamano. To ingene piny masani endi kata kidwaro promotion e radio Ramogi TV nyaki bed gi ni bedo gi video.
In video ipango gonango nitie kaka igolo video kosi kete audio video moro nitie makata kawuono odonjo makoleo to kiny by saa 8 kidonje YouTube channel mara tiyude kanyo idhi kete e YouTube donje YouTube kabisa miya title no kodonjo ni to ani makuongo keto link ne Amani Kenya Amani Kenya by Sammido Wuod Game by Sammido Wuod Game ok Sammido moja okuyo koro mato Sammido to kendo mana ma Wuod Game adwane kaka ineno no endo kaka watere aneno ka manga utugure tugatoro pesa ne wakonga ngane no mpesa message wakongwa somo Sofia Nyabwari pesa didebe rubire rock number yo Sofia Nyabwari thank you so much Sofia Nyabwari pesa sedonya Omari Nash aseoro hey jatelo ile matiti yugi na 5000 ile matiti yugi namba mar gine yawa ile madang beriti yugi namba mar sawa ongeraje thank you so much pesa makana koro donjo gi namba meru jatelo karire ma ingi namba mama but no problem take pesa donjo nyakora mo kaka neno no endo wan ka endi gi Sammido Wuod Game Sammido Wuod Game en upcoming ohangla artist ma wadwaro ni un kaka nyikora mogi un jok ma un kanyo no endo unyalo konyowa support Sammido Wuod Game osego thumbe kae cha endo kendo kuni ni YouTube mare inyalo renga ti konge enge konga bak siuri jatelo tingado nango yawa anadwa makusimu tingado yawa jatelo gogo iwuoge jopiny macha nendu kiofani go chiwuoge jopiny goya nadwa mako tingado yawa nyakora mogi kaka neno no endo akuni ni wan ka endi gi Sammido Wuod Game ingama kore kodonjo kanyo no endo wan gi Sammido Wuod Game mane nying mokete YouTube mane nying mane YouTube to Facebook we intira dier mane nying mane Facebook to TikTok mane nying mane TikTok kik ng'ato wuok ka nidhi manye TikTok to yudi Sammido Wuod Game ne nitie thum moro ogolo ka endi ma serious idhi kete e YouTube kanyo gotieno makawuono ne but nitie meke mosegoya aneno ka idwino kumu oseringo nyaka YouTube kae che endo the watch super asenath wacho niya an asenene YouTube iwinjo aya Hello ine mingado simo konya ngado jatelo inde pesa kosa biro nitake dwang'eyo namba more Omari apole yawa mos sani ni manyo wagi intelligent ok waora na ni esim pesa gi nemdiwa rawinjo ni kawa 50 million ipogo ne ng'ato ipogo ne ji million 50 bob yeah ai kuja pachi jatelo but onge problem wantie mari luongo ne Felix Okinyi Ndedra MCA Kanyamwa Wuod en gama serious ngama miya gache arengo gare nga kanga monyalo to kanyalo arengo go nyaka piny Tanzania machieng' moro pok agwe siki kanye mora adwa ngene bechi gari tek lakini thank you so much my friend you are talented you have gone far and we are coming koro gisani ni endi aneno ka jibe penjo mopogore kaini ni this guy is so humble yaw tene gima na penji kwa chako kache cha endo debed ni ena kama koso call number ng'ato wacho ni call number en 0711923274 tigocho kimiyo Sammido Wuod Game advice kako ng'ama donje thumo ng'ama pod yot ng'ama pok ong'ere gi super asenath gini jopap
Kigocho timiye advice. Number en 0711 923274. Kata maybe inyalo donjo ka in gi penjo moro minya penje wacho no Omari. Daka winjo kipenjo nago penjo ni hindi. Kori ngama ni kanyo no endo samoro nitie penjo moro migombo di penj kabisa. Kori nyalo penje 0711 923274. Mane namba mar studio. Ne jok ma samoro okonyala ahinya. Inyalo bedo ni in gi Airtel. En 0733 251 272 0733 251 272. Okanyal luor madanga wachni ni abedo hosted gi Baba Studio ni koro miya nyinge. Abedo hosted gi Mose Kajudo. Ineno kaka studio no duong kanyo no endo. Iluongo ni MJ Studio. MJ Studio ni sai kaka indiko poni ati ijawer madwa no gol thum moro. To in kanyo magi kore seche maber minyalo bire tigolo thum maber kabisa. Iluongo ni AJ Studio. AJ Studio MJ. Iluongo ni MJ Studio, sorry. Iluongo ni MJ Studio. MJ Studio yudore sai kaka indi. Aneno ka ng'ato wacho ni mane mane mola. No, we are very sorry. We are very sorry, Japap. We are very sorry. Ng'ato kuna kachacha ni kaka no winjo ni super Japap no rengo donjo kachacha ng'iye ma osecheke kanyo oyudo ka en Japap adier. Koro gisani ni ende. Big up to Mose Kajudi. Mose Kajudi won MJ. Oh, Mose Kajudi. MJ. Oh, Mose Kajudi. MJ Studio. Yudore sae kakoro. Kopo ni dwaro golo thum maber kabisa, in upcoming, in ngama sitebo, in seta, in down going. Gata inyalo biro MJ Studio en sae kaka indi. Inyalo manyo Mose Kajudi gine kanyo. Facebook kanyo no endo mondi tudri kode mang'eny kaka ing'ama dwa golo thum. Ikone ni an naneno ko Omari lando studio ni kora dwa biro golo thum. Kikone kamano igolo ni discount nikech biro na ka wasechulo 10,000 in koro ke donjo tichulo matin. Iwinjo? Aya gisani endi ng'ato wacho ni nitie kaka chal ni dhogi pek. Ok dhogi yot ahinya kech no expect ni sani di sekete boxe. Koro Ohangla en gima jomoko go sitoche ni okolera ahinya. Ohangla jochode, Ohangla ji okoherore, Ohangla ng'ato ok nya survive go koko yudo mana dayo moro, Ohangla gik moko machalo kamano. In ang'o maber ni Ohangla miwacho ni Ohangla ema pod idonje ma ok iwacho kata ni an duol momiyago ni adwa tiyo nego Nyasaye awer gospel kata an we kora go gita. En ang'o mo inspire imi wacho ni imbe Ohangla midonje? Okay, gimoro ka gimoro nigi sane. Yeah. To gimomiyo adonje Ohangla? Yeah. Adonje Ohangla kanyo gima dwa timo Ohangla. Ng'eny ji nyalo wacho ni tu mamo Ohangla. We winja ne gima super wacho. Hello. Wuod Trending Nation. LTN. Wuod Trending Nation. Ang'o miketo na chiro? Wawuoyo gi ng'a? Mano super senat. Dong in japap, yani tiende ni igolo ji e pap, ok ego pap. Igolo ji. Nyisi na jathum na niya. Nyako beda strong, nyako rada gi jopap kan kama, koro beda ready. Yeah, are we together? Yes. Owacho ni oseyie donje pap. Super imbe. Ni golo ji e pap koso ni iketo. Arwako ji pap. Lakini okaja pap. Yeah. Arwako ji pap. Koro feel nyaka rwako ji. Obeda ma strong. Kamano to iwacho kacha ni sedi YouTube mari winjo na menyalo miyo advice ing'amo se a YouTube. Asedi YouTube kanyo lakini koro gimo oketno full music. Oketo just short clip. Oketo full music. Okay. Idonjo kanyo yudo kapok oket gine. Ayudo short music adek. I think one music emantie kanyo. Okay. Yeah. Koro ketno full music. Thank you so much. In gi mitimo nwa kaka ing'ama ni connection please koponi ati ineno kosekete kama
Kuonge subscribe. Iluongo ne Sammido. Asetimo yote. Kisetimo to koro kango keto ni tiyudo notification to koro donge share and share. Tudong koro wadwa share nyaka machanga. Kamano Super Azenath, the boss lady. Cause anyway the boss lady. Okanyalo we. Awe ninga. Mani luongo ni Super Azenath all the way from abroad. Mano jok matayo LTN, jok mane technical bench. Aneno ka ng'ato sedonjo ka chendo wacho ni Nikolai Dagoreti. En winjo wa ka en Dagoreti. Iluonge ka chendo ni Javin Otieno. Javin Otieno, thank you so much. Koro ne nitie kaka ni wuoyo. Ne wacho ni inidonjo ka ing'e gimidwa timo. Ka donje thum. Donje thum mar Ohangla. Yeah. Okabira gi wiya. Kechen kaka luongo. To ng'eni ko luongi. Yeah. To nyaki iwinj luong moluongi. Titimbi maluongo dwaro. Joma yalo gospel, ma yalo injili, wacho ni en noluonge gi Nyasaye. Dikono ne Ohangla iluongo ji gi Koro Ohangla kaka ng'ato ja gospel luonge gi Nyasaye. Nyasaye donjo koluonge, nodonjo gi juogi moluonge to doke korka Nyasaye. Koro an juogi moluonga, oluonga kaka juogi. Koro donjo korka juogi an kaka thietho, to macho luong kaka juogi ma yalo. Koro an oluonga yo mar wer ko Ohangla. To en to luonge yo mar wer ke gospel gi Nyasaye. Koro wan duto te oluongwa. Mok ni en kaka jikete ni kopo ni yalo to manu luonge gi Nyasaye. Kopo ni wer Ohangla to jambo machielo chemo luongi. Waduto luongwa gi Nyasaye. Koro pogruok luonge yo mane. Koro an oluonge yo mar Ohangla, en oluonge yo mar gospel. Okay. Koro idwa wacho ni ino ki maruri gi weche mag chode, weche mag ang'o, in biro wer and it's wer alone. Anabiro timo tich mar wer. Dikona ni senyeo tools koso pokenyeo tools. Tools pokanyeo. Ase loso matin. Lakini main pokanyeo. Anyalo wacho ni tools pokanyeo te. Koro sani kwa wacho ni madhamoro wuka ni yodwa ni weri gi odi. To kawi mondo mi tools gigi mora inyalo wacho na nkech okoni kare no dhi mi tools mar 1 million. Okay, okanyal tamra nikech asedonjo industry. To kasedonjo industry ng'ama onge go koyudo ng'ama nyalo konye. Dakitamri kony ma ng'ato dwa mi. Kech obe nitie Nyasaye modonje chunye mondo mi konyno nikech oneno gimitimo berne. Koro mondo imed dhi mbele ten kony momi. Manyiso ni owacho ni bang' kosemi to odwa ni bed mare. Mano gima penjo. Wadwa tools. Wadwa tools kata an pur adwa kamera, adwa microphones moko. Then ng'ato wuok ne Bwana Omari, an adwa na medi microphone. To mana ka ibedo mara. Okay. Parderiyo? Jinero gini, parderiyo? No, Sammido. Iluongo ni Sammido Wuod. Sammido Wuod parderiyo nikech ng'ato samoro dhi kwedo, to wacho ni sawa kare konyal to sawa. No parderiyo. Okay. Nyako moro wacho ni Bwana mi tools te. But ibedo mara tho. Wo. Gineni? Igeni jomoko se wuodore ni anto kadwa wade mo we kony. Ma samoro ber mono ni mbele Bwana wuo. Okay, mano penjo maber. To yot to kendo tek. Lakini kaka gilure gi tich midwa timo gi ng'ama dichuo kiamua ni dwa timo gimoro. To otek ba. Konya yie kony. Konyo se yie. Abe yie kony mare. Lakini kikwi wilia. Kony to ni condition no wacho ni. Ing'e maber ni piny masani to gimoro ok binono. Manta yie. Nikech kata an mana biro ka atiyo gi transport. Iwinjo mondo mi achop ka. Kaka dok adhi dok e transport. Nyiso ni
nitiere matindo tindo mwatime diere ka mondo mi wachop kuma wachope makoro wan kare. Koro ng'ato to yie konyo wacho ni aneno ma Omari teri live to weye weya kamano. An adwa na mi instruments igo thum nyathiwa. Tang'ini thumbuno be kuchako to ok en gimoro ahinya. Koro abo neno kaka ajolie e achiel ariyo adek. Wuo. Mano tanyalo yie. Mano tanyalo yie. Ka wachako to wakonyere. To kendo inyalo yie rongo. Mano tanyalo yie. Super Senate. No, nuane ka inyalo yie rongo. Lakini ki condition. Okiyie ni ayie lakini nitie mpaka manyaka wachope. Kichano asema ko lweti ng'ato bana. Jokoro mo kaka winjo no endo ma iluongo ni Sammido Wuod Game. Sammido Wuod Game en artist ma odonjo kanyo no endo kendo ochwado angla kaya chendo ma serious. Inyalo dhi kacha chendo promotion minyalo miye kabisa en ni dhi e YouTube mare kacha chendo ti subscribe ne i comment ne kanyo no endo ne joma negative. Namedo kwayi ni kopo ni neno ka gir ng'ato rach ni, you have an option. We behave kanga makia tiyo gi simbe ka ng'ano bloke chwade block tiweri gi gigene, lakini peko pierini biro e post mar ng'ato ni gimo weronge mara racha kumudhi ung'eny ugonwa koko ng'amo biro were dhori chieth guok ne kopo ni isedhi kanyo yudo ka ng'ano you cannot go okinya moro jite imoro ji achiel ariyo adek kasto samoro ng'ani bedo onye thum no onge korie mpango ini bire gorie kuome. Koro wawe uru negativity wan kaka joluo. Aneno ka Super Senate nyer moretari wacho ni baba no se yie ero Super Senate Omari awinji maber rogi winja kare jamani koro nigi remba jawa awinje kaka wuoyo kone ndio kare nyeni nyalo weri ng'ena paro konya wer kikalori kaka wuoyo bane jangoma jangoma wende misegologi en mane mamori kabisa monyalo onjo ne jopiny giwinje matin. Wer ma segologi ma segolo mar ariyo ene ma ka akete ga tawinjo ka juogi kata gima timo poda ywa mondi nyako rumo mondi kode ka chaka tim kendo iluonge ne Jaber Nyarotieno. Dibede ni DJ ni kore kacha entie Jaber Nyarotieno tafadhali cheka ne Jaber ene YouTube koso en kode ene YouTube ene YouTube to donga Super Senate kona ne oneno mana machiko gi entie te YouTube. Okay, DJ kaugini monde gogo gicha yani emita bwana ne ibedo ng'at moro manjeja ibedo ng'at moro ma serious nyakora mogi sama polike to nwangolo no endo adwa ni kawe kodi time matin mondo awuo kore ni mar gino kotudore kamane dhi ketho gino nyaka iket kaka no keto cha mano output ok input yawa karango matimo jopiny DJ goya no nyakora mogi kaka neno no endo ma iluongo ni LTN Wuod Trending Nation akoni ni abedo hosted by MJ Studio ne saika inyalo manyo mose ka juri kanyo no endo wang bui mare wang bukanyo ji gocho na Omari ana rap ka bedo goro studio madhiong Omari an giwende mang'eny MJ Studio biro konyi maber kabisa teka ni wacho ni bwana an na winjo ko Omari lando MJ Studio alufa para sechulo ka in kodi dhi chulo mamoten 10,000 LTN osechulo ne any upcoming artist madwa no gol thum MJ Studio asechulo 10,000 ang na wuogi director ang ne konu ni LTN osechulo 10,000 ne upcoming mora madwa golo thum kata kopo ni bere odi tiwinjo ka nitiere kaka keleng to chunyi wer bi wer to pok ni wer but keleng to nitie kaka chunyi wer ga inyalo bira MJ Studio twago gi malich DJ seketo kiseketo to koro gine irwa go tim gonwa mani ji owinja mani
Go Amani. Aneno ka olala Julius wacho ni sahi kabut ka yoleka adwa manye awer Omari Nash aka Chieth Dog. Oliel mo ni oliel mo liet gini liel marach. Baba twende kazi go there. Kosa biashara. Sugudugudugudu. Wanasoma ng'ambo. Kete gine agoge kanyo. Eti kila mara maandamano. Wedi jai wiyochwae. Tunataka amani. Amani. Tunataka amani. Tony Wuod kolwa. Tunataka amani. Rajab Otieno. Opoto. Rajab imbi chiemo mafani. En mana gima ting'o ni miketa reo. To be chula ot. Su. Shikilia. Hey! Mano kuru utamu wa maizo mera. Utamu wa maiza. Shikilia kikanye. Bas. Mano kuru shikilia manoma. Nyakwara moyo. Nenga makure kodonjo kaindi. Samori kiagi mono dhembele kaindi. Ako nini kaindi bata. Wangi Sammido. Wuod game. Tingeni DJ pokote mokamacha. Nendo. Onengo bendio ntiegi moduoko. Iwi yokone. Rikesh. Lakini DJ hola. DJ magi seche mana riembe ng'ato tijai tibe maber. Koro kapok watieko adwa ni kuongi wuogi jopiny giendi jok makore kodonjo tafadhali gidhi gi subscribe ni jopiny gin jok miwuoyo godo.
kokiwacho ng'ato samoro ok nyal ng'eyo. Rajab Nyiero Maratari, Tony wacho ni Azena Cecilia agombo miel to Omari Nash otuona volume yawa. Sauti yawa, okay. Hapa ni sauti oseduogo. Olwenda mochamo waya pile no. Ojoga no. Wadevelop mos koro nitie samoro ma wanyalo bedo gi itilafu, lakini kata kamano LTN dongo to pile. Dongo to pile koro dembe mozo wacho ni swaga. Koro baba kapok otieko, okikone jopiny gi endi ni mondo gidhi. Ing'e jopiny biwuoyo wacho ni yawa ana kwau niya dhi uru YouTube. By the way, kapok gidhi YouTube mat koro wakudho kodi. Jathum mane migombo sana makata kopo ni iwer tiwacho ni bwana chieng' moro chope kuma ng'ani ochope. Okay, an jathum mabe asetemo los toche mos kod life mase nawinjo kowacho no owuoke en jathum achiel ma bende machiegni nyocha ngeso Jumapil mokalo nadhi ba chopo nyaka kuma ne intie gi Dhurai. Elisha Toto. Elisha Toto. Ma in joko ma jothumbe ma jodong ma ji wacho no dongo gi in ok dongo ni in Elisha mitambua. Elisha nawinje taselos toche banyocho chuna kadhi limo siepna bwadhi nyaka kuma intie gi Dhurai. Elisha Toto. Thume Elisha mane mamori kabisa. Minyalo go kata copyright ne maten. Thume Elisha mamora sana. Mogolo machiegni mar Parama. Ara parido wachire paro kanyasuba. Era paro kanyasuba mam. Paro kanyasuba. Elisha mtoto wa shule, big up kumoro ma intiere. Say inspire Germany endi kendo ene momio koro to okao direction mokao ni endi. Ikoni Elisha ni bisebedo kiluoga ahinya kabisa. Okay. Ma ene migombo ne ene magombo mondo achop kuma intie takale mona matin. Ego mojo kumelesha nitie kaso idhi kal na gomor matin. Mano to mito melesha no winje ni en makuri luo bange chal. Okay, kauda ni iwuogi jopiny kundi ni gidhi YouTube mari kache look gi follow gitim everything. Abi kamera kura mi kamera mari awiko jakabunde. Thank you so much for joining. Koro gol matin ni mondo kura migi maduong' ni wuogi jopiny. Gola matin ni kaw koro wuogi jopiny babu. In makuri wuogi jopiny. Okay, jokanyanam an musewinjo nyinga iluonga ni Sammido Wuod Game. Gima kwayo achiel kende support mawuok kuomu. To support mawuok kuomu anyalo yudo mana ka udhi e channel mara YouTube Sammido Wuod Game. Subscriptions odonji, likes odonji, share odonji. Kutimo kamano anago nuero kamano. Aonge ma anyalo wacho kodu mang'eny jokanyanam. Wabedu na chiel, waherre, one upcoming, utingwa malo, luore mamondo bede kindwa waduto. Jokanyanam kutimo kamano, agonu ero kamano. Mana kaka winjo ka usechake, agonu mana ero kamano. Agonu ero kamano didek. An mara agonu mana ero kamano, utingwa kamora chiel, kwa wuok, wachaka wuoth wadhi adhiya waduto. Kik ng'ato dong' chien. Wadhi unadhiya wate, mana kamano kende. Yes, nyakwara mo kama kaka wakelo ga pile. Sani tiwinjo mana agoni ero kamano didek. Kiny tiwinjo ni ati Simba mkopa. I'm coming. Awiko jakabunde. Kabuno winja na agonu ero kamano didek. Kenda agonu ero kamano kiny. And you kochona. Ngama gure. I'm self-made. You're self-made. Nyakore mogedo na kao thuolo ni endi.
kenda agoni erokamano kabisa wadwane wawinja thum achiel mar jamani indi ka watieko show. DJ kopo ni sekete to post matin mondo wawinja. Aneno ka wiko jakabunde ne ka ende luongo ne mano engineer. You are also doing a great job kenda aneno ka I promote upcoming artist mang'eny. Wadwani wakaw thuolo ni endi mondo agoni erokamano nikech an ng'ama timo tich maber to I always appreciate. Continue with your good work. Ne ngata mono ni kanyo no endo Mariandi all the way from the other side, one Super Zenath and any other person that maybe have not recognized as concluding this show. Please just know that I've recognized you and your presence was really recognized. As I'm concluding, let us continue following and subscribing to LTN Wuod Trending Nation, because they channel that we use to promote our upcoming artists day in day out. We bring new breed daily. And hanenoka Azenath Cecilia wachika chani Omari teg bwana no owe luoro kamera no kamera ji luoro te for the very first time, lakini kaka peny merodhi kaka peny. DJ koponi ti ready gigi moro kanyo to kichwad nawa chwadwa Maroni ni kwa sumoko Poi chwado anyo tenu yo Japoi chwado anyo tenu mama Weekendo chopo wabangili Down Owino Soja Weekendo chopo wabangili Usepepe nyani roli Usepepe nyani roli Nanuko sipe na murmura Nanuko sipe na murmura Rajab kona nege nana maler kake nge popcorn ama enye winjo ni joka dwa timu ni gicha ama enyi kapok gitimu ni gicha ama enyi popcorn manya manya tudrigi nik umanya kapok gitimu ni gicha mondo wane mwatim negi gima gidwaro twende kazi. Ng'ato wacho ni in gi adiera ni mano popcorn. Ibo kameri Aworo chalo nyodera sungu Aworo chalo nyodera pala Omi asungi nyotenu yo Omi asungi nyotenu yo Oh mama Benayudi nyoteno yo mama Benayudi nyoteno yo mama Siepepe nyoteno wapi mama Siepepe nyoteno wapi mama Jobora tete temogai Kanaba yo nyoteno mama Asungo nyiri kabuto kodi Asungo nyiri kabuto kodi Ustamagi Niketiera tabindaye Nyayenga Niketiera nyatiyo yenga Kevo penya ni lal kanye Usepa penya ni lal kanye Usepe penya ni lal kanye Nasimo boga no ninisiaya Tobias Juma Nisimo boga no ninisiaya Jabe apendi na beli manyang Jabe apendi na beli manyang Rabango bende ni nyeri manyang Rabango bende ni nyeri manyang Sammido jaramba Nisusi bende nyeri manyang Yesus otela bori manyang Aindi gaden Nutieno na Ageni Nutieno yo Natijo yenga Odeka Iwija Sammido Iwija
Iwinja Sammido korot. Iwinja Sammido korot. Imi otinde nasungo nyiri. Don't siva. Imi otinde nasungo nyiri. Tibo anadisipa. Tunango kendo ikodowia. Tunango kendo ikodowia. Aya, shikilia. Manyiri ma. Yeah. Nyakora mogi adwa na kaw thuolo ni endi mondo agoni erokamano hinga mano bet kodwa ka wachako nyaka koro sane adwa na kaw thuolo ni endi mondo agoni erokamano en mana ni ane gwenge ma ongore mag Nairobi koni endi kendo kata kamano chal mar lwasi ok ler ahinya omiyo seche moko ne wapango kanyo ne wadhi chako chon to ok wachako nimar samoro ng'ik ne nyalo bete kaluwore gi gik molos gi lwet dhano omiyo kuom mano wakwayo ng'uono nyadichiel kendo ni wenwa weya to wamed mana support LTN mondo mi wamed chungo upcoming artist gisani endi adwa na kaw thuolo ni endi mondo agonu erokamano ne wan gi Sammido Wuod Game kaka iwinjo kowacho no endo mati luongo no Omari Nash chieno jamone mbele Omari maru chieno jamone mbele chiene mineno mbele mingo mbele mingo mbele mingondo boka Jaro Friday kore joka che no kwatieko Jaro Friday. Thank you so much for joining and we are just summarizing. We are so grateful kiny waromo uru kacha chendo e party mara soro iluongo ne cake cutting party wadhi bedo live kanyo endo ne team diaspora undonge unge kumuyude kaka pile ne jok man Nairobi galura mare gate no se chulte Joel Tien no tugre tugo to chulo gate koro idonjo nono en kacha chendo iluongo ne Meladen City Lounge yudore Upper Hill iwinjo Meladen City Lounge yudore Upper Hill koro ingat man Nairobi galura mare kar yweyo mogundho maber kabisa en Meladen City Lounge kumigole thum minyalo biro ka in upcoming artist igolo kata thum igolo thum e installment ibiro kawuono igolo verse 1 kiny igolo verse 2 nyaka chieng' itiek verses go en mana MJ Studio mayudore Saika ing'amana ndhiwa galura mare kopo ni dwaro kar yweyo maber kabisa iluongo kache nango cha gwengo jode yawa iluongo ne yawa rere yawa kar yweyo mametne ojode iluongo ne the prodigal band restaurant Ostino kijana bane no kosedonjo kanyo no endo Ostino kijana, thank you so much gimoro moro man gi gikone nyaka bed gi chakruok ne gini nyaka chon norumo to ikoro chakore koro waduoko nwero kamano ne jok mondo nitie korumo nyaka koro jok ma ochope chakruok ne warono ka thuolo ni ende ute wagono erokamano Jevin ne ni kacha endo no ne winjo nyaka no achake adwa na kaw thuolo ni ende agoni erokamano ing'ama dwaro interview ing'ama dwaro advertisement namba wapod macha 0711 923 kata inyalo manya Omari e mbui kanyo no endo mondo waloni gino no endo aduoko nwero kamano we kinywa muru kendo LTN Luo Trending Mission